Nairobi. Noroch ratiche ka en jahigni 12 mogamo ich moheu gino mane omiyo oweyo skul koja klas 6. Waloso ewi Melda Oinga. Tok mako ich nokale midhiero mopogore bang' donjo e keny momondo. Jafwambo marwa Mombasa George Aoko pimonwa Sigand Melda masani jahigni 34 kendo ikore ne timo penj mar klas 8 bang' yweyo kuom higni 21. Jamaa e kar chung' od bura malikoni Mombasa. Kae ne ayudo Melda Oinga, miyo ma jahigni 34 mong'ado mar dok e sikul e klas 8 higni 21 bang' weyo sombe e klas 6. Is 6 still inside the bracket. So we'll be having 5. Melda pimona ni noweyo sikul ka en jahigni 12 bang' jago moro rocho ratiche mochweyo weye koyach. Koro nokawa notera mondo adhi aregi man adhi notera marego to sano sedhi makoro nen piny lil koro kama. Koro kaka no arego no tema no dhi ma tim ma kwero no timore ma ichigo dhi owuoke. To kata bang' nyuol e yor pala, nyathine no ne okobulo ng'or bang' tuo gore kuome. Kwachopo hospital time no sedhi, sano sekadha ahinya. Nyathino osehinyore ma nokothiedhe. Wachopo Homa Bay e line kapode waluo kaka dang' rwake ward. Nyathine chunyo ochung'. Bang' mano, ngima ne ochako bedo ne matek ni mar ne orwake e keny momondo. To kaluwore gi hike mane pod tin, keny mare mokwongo gi mar ariyo ne otore ka en jahigni 14 kuma ne obire Mombasa. Ne yuora ma jod nyamina ni omiya ng'ato ni koro kakora pana jaiga ma 14 ma chi ma 15 paro. Koro ng'ani ne en ng'at moro ma apani ne en gi sunga moro e chunye nikech en ng'at ma onyalo bira ma onyalo nindo oko kohero, onyalo duogo, onyalo biro gi nyadende machielo bedo go achiel kineno to be ok ne ka en gimoro maduong'. Kai ema gombo mar dok e sikul ne ochako donjone, to kata kamano onge ng'ama ne oikore mar jole e sombe. I chunya ma iye nagombo somo. Koro nanyalo dhi e tok skul ne iluongo Potris. Nwadak machiegni gi skul. Koro gokinyi ka nyamin osewuok taringa dhi abede tok classes. Awinjo kaka ji somo. Kapok breko ywak mondo juwuok oko taringo mondo kik gifweny na somo. Natemo lakini koro naneno ka ok ayud gimoro amora kaka en. Ne ochako puonjore suko mochweyo yawo salun mare, kaeto bang' higni buora to ochako donjo e keny machielo. Ngima ne obedo maber gi jaode nyaka e kinde mane laktache oyangore ni ok onyal yudo nyathi. Ma ne otimore mane kinde mane oparo ni oyach, kendo ne gisechako timo ikruok mar nyiewo lep nyathi. Adhi hospital koro bang' pim ema daktari nonyisa ni chandruok ma in godo mondo mi yud nyathi. Operation mane timo mokwongo chantiere kaka ni inyori ma nyaka dok ni tim ni surgery ma oken matin obro garimo pesa mang'eny ma nyaka jipanga mondo kichak process. Koro sano to yudo ka jaoda en otiyo mabor en ong'e maber ni warito nyathi. Luoro mane en godo en ni keny mare mar adek ne kidek kethore nikech ok onyal nyuol, omiyo ne ong'ado mar dhi manyo nyathi kuonde reso nyithindo ma jonyuol gi ojwang'o e bwo chenro midendo ni adoption. Koro natima gini kenda ka wacho e chunya ni wakunga tima kunga yud nyathi. Koro abro nyise kaseyudo nyathi. Kohero, koyie rwako nyathi, sawa. To kotamore nyathi an gi biashara, abro rito nyathi. Koro nachaka kenda nyako chopo kuma dakika makoro mogik go ema koro yudo papers ge mano miyo ng'e gima dhi through. No ofwenya kapok ayudo nyathi. Nitie gima namanyo. Then I happened to check in bag ne. Tapo kana ayudo document. To document mana ayudo ne mar daktari. To gi document machielo. Koro machielo mana ayudo ni ne nigi papers mag adoption. Kanya riambo, it was a bit shocking. Revelation chapter 22 verse 6 says, Then he said to me, These words are faithful and true. To bang' luwo chike duto mowinjore, ne omigi nyathi ma jadweche 4 ma gisepidho nyaka sani jahigni 5 kendo nitiere e grade mokwongo. Jakwat male, yes, jakwat male.
Sami dhi e home kama gintie cha, gichalo joma gionge gi geno makiny. Koro kang'iyo nyarani kaka ne en to gi kaka en sani, miya mijing'o mar chako adopt nyathi machielo. Morgi maduong' en talanta mar wer ma nyathino ni godo, ka an bende ne otemo puonja sign language. Put down. I put down? Like A. Yes. Then you add 1. Then you add. Then you put the I put this way. H. That is H. Then Nyathini kokawe e dweche matin mag dweche 5-6 kama. Dhoni gima ne nyathini chako puonjore wuoyo en lemo. Manyalo koni baba ni pombe. To boga amen. Koro gima medo miya here kabisa mologi te. Ni Nyasaye ohero mologi moro amora. Ng'ama ok yud nyathi winjo malit e chunye, ma kama ne gime chaki tuomo ne sate hinyo ng'ani. To ka in gi nyalo mar adopt nyathi, nyithindo gi gin nyithindo ma onge chandruok moro amora ma gin go, inyuolo gi gin dhano ma Nyasaye mochweyo. Makosa en mar ng'ama wite kata ng'ama ojwang'e. Koro en kisekawe mimiye odgi, nyathino ni sawa gini kete wiye mobro bedo go. Kik waluor gini kata ni kaka koro jomoko wacho ni kia gin jin, kia ni en kodhi man, kodhi te mag Nyasaye mokelo kodhi. Ka in gi thuolo mar rwako nyathi, mi nyathi odgi obedi. En gino masani okelo fuong'ruok ne familia no, Kamelda bende koro ng'ado mar dok e sikul, kendo sani osendikore kaka japuonjre madhi timo penj mar klas 8 ka japuonj mare maduong' en jaode. Kata mineno kora dok sani ni, gadok mana nikech gombo skul, nasegombo sana. Koro ng'eni ng'ato to nyaneno ni, higa ma in go kokidwa riwo gi nyithindo. Higni 21 nyaka nawe skul e klas 6 bang' kane oroch ratiche, Melda masani ja higni 34 osedok e skul, kendo koro oikore ni penj maduong' mar klas 8 higani. 30 minus 6. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.